Joma mine gin chwich maber kendo ka wan kodgi to wawacho ni Nyasaye ogwedhowa. Dichuo maber kuwuok e ot to weyo ne jaode gimoro monyalo konyre go, nyalo ng'iewo achiel nikech ng'in dichuo samoro nyalo duogo late. Mano diere. Dichuo no we 5,000 e ot. To mana kaka dhaki ng'eyo ni kata dendi rarni kata dendi late. Tiwewa nang'ocha. Ento nikech mine nosomo skul achiel te, head teacher gin achiel. Wachno mbaka no gibiro goyo mine te makata dhi e ward. Koro nyini dende rarni matin odhi osiptal. To wiyo wil kare pesa monego be nodhi nyiewo kata mana yath ema owene jaode ka. Owe gimoro amora ot te. Dichuo ma very honest. Koro nong'e ni okawo kata moro matin ochopo go osiptal. Kochopo osiptal to chiegi keep check okete keta on toes. Penje ni how are you, ichopo achopo. Isechopo osiptal ndio. Sethiedhi ya ipima. Duoko result osebiro yes. Koro chalo nade kama. Munyise nyaka dakika mogik. Basto jaode nyise ni atieko beb. Koro ose yudu tu matuo ya. Ose an kama prescribe na yath. Koro I'm very sorry ni kare ukating'o kata mana pesa. Idwaro siling 2,000. Kindly. Pesa mana micha. Miya kata mana orna 2,000. Monda nyiewo godo yath. Madam ukoni da oro ni bat. Adwa dhi suko pams kata lada moko ginene. Wuoch moko mag mine ka ing'eyo high heels ka. Be nasecha nadwa dhi nyiewo moko naseneno. Nasego oda biro. To giga moko matin ni no. Ane wuon pesa. Abiro miyi. Ona 2,000 kende. Osendikna yath. Koro gima chul e dhoge ka otama. E pesa na ema aombeni. E pesa okoro ken pesa ni isewene mano kuru mag tije. Koro dhako ni nyise ni ok nyalre inyakwako kata osipigi moko. Iwinjo. Osipini moko kan tito kwakwa mondo mi mondo gino lakini marani iwinjo ka koro pesa se lokore. Koro kumari marani madhako no insist mo koro ne dichuo pesa. Owe dichuo gosiepe ni kwakwa I'm very sorry kose yud tu matui I'm very sorry. Last message wacho ni I'm very sorry kum gimotimore ni kwakwa osiepe ni pesa to mi to an ngo mochwe mokoro. Pesa mesa wene dhako ok pesa di. Mani puonj bayode iye kanyo. Beti thugu osiepe oko to kiki gen pesa me wene dhako. Mano pesa ne. Osego kode kwan kendo seng'i kako dhi tiyo chakre nyaka ngurum. Awinji. Poke pap kwa osiepe ni pesa modong ot. Katin magidicho ke pap wene dhako. Okibineno giwangi. Ngo. Manyino manya kako nyiewo yedhe oko gosiepe ne muduoge ot. Minegi. Ang'o moriwo waga kod ibaiki bi? Nyathi. Mano wach maber ni dhako maber. Ai polo Nyasaye. Mke mwema anatoka mbinguni. To husband poa toka kwa bank. Kuri winjo. Kuri husband poa toka kwa bank. Dichuo maber wuok e bank. To dhako maber to Nyasaye mechiwo. Iwinjo. To minegi magi lokore ga loka kodwa ni joka ma. Jogi emomiyo ka dhako dagi dichuo ni. Emomiyo kidichuo ti matek mondo bank account mari gima ni bank account orom gi figures mag phone number mari. Iwija. We chalo ngama inono makidwaro gima in go. Ter mana frequency number 19.8. Manegi mani bank account ni. Manegi mani bank account mari. Ti matek. Iwinjo. Bwana bingeni oka wodi namba mar simu. Ni zero sadi. Apa